we fall under. Nekonomga janko pogregi mano eni kambi mano mar Royal Media Services. Koma koregi kambi mano mar riwruok mar Love Kenya. Nokelo kanyakla oganda jo Kenya maromo alufe gi alufe e alap mano mar tuke mar mbalariany ma Nairobi e chokruok magalamoro motisi ni Love Nairobi. Chokruok no yuore gi jawer mang'ula mawero wende injili Don Moen ma bende wuok e piny mar Amerika. Andrew Palau ma en jachung' mar nyasino lero ni nyasino en achiel kuom chenro buora magigeto timo mar lando hera mar Nyasaye e kind oganda ka nyasini bende osebagi e counties mamoko machalo kaka Nanyuki, Embu, Murang'a kod Machakos e kind mamoko. Jower mamoko ma bende no yuoro e nyasino otingo pompi mawuok e piny mar Zambia. And the main act being Don Moen. So we're very thankful for this partnership, and we as Royal Media Services are committed to continue in our support for local talent and the ministry, and to just make sure that our youth are positively engaged.